Nyikwa onagi, nyikwa jokanyanam, mine kod wuone, ojende kod jodongo, yawuowi kod nyiri, okweuru. Gima ber osebiro kendo osechoponwa kamora mora mawantie. Wahere, warwake, wapake, wagwedhe kendo walande ne dhoudi duto matindo kod madongo. Ma en Chuny Onagi TV, adundo jaluo. Wang jowi mamarwa, girwa mwageno, chopi mondo wambeki, siasa, weche somo, pur, ohala, kod dongruok, kaachiel kod chenro mamoko. Chuny Onagi TV, adundo jaluo. Looking for furniture that speaks comfort, style, and strength? Welcome to Kolweny Furniture's Kisumu, where quality meets affordability. From elegant sofas to strong beds, stylish tables to modern cabinets, we've got the best furniture to turn your house into a home. Enjoy great prices, long-lasting durability, and reliable delivery services right to your doorstep. Why settle for less when you can have the best? Visit Kolweny Furniture's Kisumu today. Call us now on 0716 520 294. Kolweny Furniture's Kisumu. Built to last, price to please. Welcome to IRADS College Kisumu, where dreams take shape and futures begin. Located at the Swan Center building along Oginga Odinga Street, IRADS College stands at the heart of Kisumu, a place of learning, growth, and opportunity. At IRADS, we offer a wide range of certificate and diploma courses designed to prepare you for today's competitive world. Explore career-driven programs in ICT, electrical and electronics, hospitality, social work studies, banking and finance, agribusiness, nutrition, beauty and therapy, all taught by dedicated and experienced instructors. This January intake, your journey starts here. Whether you qualify with a discipline, artisan level, or higher, IRADS welcome you with open doors. Choose what works best for you, full-time or part-time classes. And for ultimate flexibility, e-learning is available. At IRADS College Kisumu, quality education doesn't have to be expensive. We offer affordable school fees without compromising excellence. Step into a brighter tomorrow. Step into skills, confidence, and success. IRADS College Kisumu, empowering minds, shaping careers, building futures. Mana kamano nyakora mgajwang kamara mara mitina kauthulu makende marwake chendono mara dundo nagi kama bendo wanajisa kato di jeng maka nyoro ni mwadhibedo kande kachel kwa tuwak mabere kabisa kendo tuwak mayango kacha duon vijende kachel kwa duon mabende kuro magju ponjirima dore school maduongno kata kategorok no mar the Kenya the Kisumu Polytechnic mabende kuro chiwo kacha tegorok mupo grupo kwa nyakora mgajwang igamo kalo nwan kacha kachel kod midiero mabende no kwa kar som kar tegorok no nyakora mgajwang kabende ne wange ng'anyo mane olos kaja kachiel kod jatenda jopuonjre mabende luongo kacha ni Silas Adim ema wan godo kawuono dago mbaka ni to ochopo kanye gino mabende negi wuok oko ka gigore ne chan kod mgojwang bende negi sayudo to somo bende dhi makare kachiel kod midhien mabende osebedo kwako kar somo kod mgojwang mama kothulu makende mondo mi chopi kendo wago mbaka ni to ang'o matimore kar tiegruok mar The Kisumu Polytechnic kod mgojwang nyithindo
nyithindo osebedo ka ywa kacha mopogore opogore, school fees osebed kimedo gi sani bende wawinjo kacha ni jopuonje koro ok puonji, to jonyuol moko bende osekawo thuolo margi makende motero kacha nyithindo e skul to jopuonje ok puonji, sa bende dhi, semester bende koro rumo, school fees to idwaro. Ang'o mok timre Nyakoro Magijwang'? Omiyo kete mana e Chuny Negative kende kama bende wadhi goye mbaka. Ponono ni janyuol ma bende otero nyathine kacha e Kisumu Polytechnic kata japuonjre ma bende nitiere Kisumu Polytechnic, ma en mbaka mari ma bende kod wago kanyo Nyakoro Magijwang', ma momiyo wagweli mondo mi chopi e Chuny Onagi TV adundo jaluo kama bende koro wago mbaka, wawache kaka en, kako biro, kendo wagweli mondo mi koro wachaka gi sani. Kama ta chenro en an Steve James aka Nyakwar Nyaronyi Wan. Kaone tarik 28 dwe mar achiel higa gana 2026 sa en sa 4 odong dakar rom kata sa 4 gi nus. Wachako chenro ni e yo machalo koda kamandie. Silas Adem. Yes, Steve. Chal nade ba? An maber. Ketna mic no kanyo mondo jopiny owinji. Kamano. Aneni chiwo maber. Achiwo maber. Lwenyo gore maratari. Kabisa. Kabisa en lweny mogore to the look of things waneno ka gima en lweny mapok orumo. Yeah. To gima jira kandi aneno kata gigo lweny timedo weight bana. An nyathi Nyasaye. You're stress. I'm strong. I'm You're strong. very strong, man. Yes. You I'm are strong. shining, ileny. Mano, ki nyathi Nyasaye to kamano. Iwacho ni Yesu tiyo talinga linga. Kabisa. Kabisa. Koro jiswa ne Adem nikech higa mokalo cha naneno kuwuok oko mang'eny kabisa, kendo ne nitie ywaruok mang'eny ma bende polise nosiko mana iluongo ni sani wacho nyaka imed the word The Kisumu National Polytechnic. Polise nopong' mana the Kisumu National Polytechnic. Yes. Ang'o mano ok timre? Tiagas ne chwodo kacha nyithindo, ywagruok ne ng'eny, somo bende ok dhi kare, maro dwa nogol kacha japuonj maduong' mochung' ne skul no. Nochopo kanye? Anyalo wacho ni wach mar Kisumu, polise bede Kisumu National Polytechnic en gima nitie nyaka sani. Kata kidhie nyaka ne Polytechnic bed reopened. Kanyo pod ne chalo military barrack. And nen gima ne dhiero ahinya ni to polise timo ang'o e institution. Kama onego bed ni learners, trainers gi trainees monego bede kod management of the institution. Debo yudo ni uniform is all over the institution compound, even at the gate outside. Ipenja ni ang'o mosebedo ka ok timre. Samoro ukelo kacha tiegruok mar polise. Kamano. Military training. Gima nyalo wacho ni gima timore Kisumu National Polytechnic sani en revenge. Chulo kuoro. Kendo this is what administration timo against the learners, the trainers, the trainees man kanyo. To en gima lit kabisa. Kabisa. Nikech as we speak, about 70% to 80% of students olornegi nok nyal access institution. Simply because nyaka gibed gi a minimum of 8,000 balance. Ma kinga mawuok humble background. Majority of us we hail from humble background. Okwanyal chulo mano at once. The tuition fee is about 70,000 for this new semester. Let's say ni ingareas moko in your previous year. It can amount to even 100,000. Idwa ni chul 92,000. Adem, Yes. Nyakoro Magijwang' ne jal ma bende koro donje tego, ma bende koro donje chenro gi sani. Wan kende kachiel kod Silas Adem. Silas Adem jatelo mar nyithindo ma bende koro somo kacha the Kisumu National Polytechnic kata mana student leader. Adwa mondo mi wachak ni to ne jal ma bende koro ne chenro gi sani mano kodo thuolo no mondo mi oluw gima ne timore. Adwa ni chakno ni to ang'o gini ma bende ne timore Kisumu Poly higa mokalo, gino ma bende nugoru ne, gino ma bende nodwaro to gi sani chalo nade. Kapok idwoko mano, adwa mondo arwak jowinjo ga ma bende joneno maga mosedonjo kan. Wan ka gi Aoko Nyakindu wacho ni we are watching. Erokamano maduong' ahinya. An ka gi Richard Tiberius Jr. wacho ni Steve, my guy, watching you live from Nairobi man. Erokamano maduong' ahinya, medikete mana kandie. Higa mokalo ang'o gin ma bende nugoru ne mane bende dwaro? Higa mokalo ne wa protest against gimane wa believe to be fee irregularities kata illegalities. Wan kaka students nitie gik moko ma administration nyalo timo
to kokiyudo student leaders who can manyalo ng'iyo ni to jogi timo nang'o, iwinjo, mago gik manyalo timore. And we realize ni mago gik mane timore. Number one, gima timore gi fee irregularities ne en ni these people, they were charging student illegal amount because king'iyo the circular kata the fee guideline mane gor gi the Ministry of Education August ne dwaro ni modularized students ochul 35,000. This inclusive of the assessment fee, practical fees, may pesa mag chulo winjo ka gidonjo per module, which can be per term or per semester, winjo. But in a year the module has year has 3 modules. Kata ka ne ministry nogolo kamano, the administration through leadership mar Madam Chief Principal Kelonye no kelo some charges mok nwang'e ni noya kanye. That was 5,200 and something Kenya shillings. I will give you the right figures after that. Students were forced to pay 40,200 kopogore gi 35,000 monego benigi chulo, a difference of 5,200 shillings, iwinjo. Ma pesa ma okne wang'e ni dhi kanye, Steve. Nen pesa ma ne wang'eyo ni maybe somebody is making an attempt to steal from these students, iwinjo. To adwa ni mondo mi ng'e adieri mar kende ni kane wa protest against these figures. Kidhi e portal mar students kata sani of those modularized students, these figures were adjusted. No dwok gi to 35. Te. And manu gi manie portal kata sani kidhi e portal mar students, they confirm that they reduced it. Students were billed 40,000. We have those receipts from the administration, from bank slip kakanegi chudos, the people who paid fite, that 40,000. Kanegi the finance office ma school, they were given a statement ma nisoni they were billed on 40,000 plus 200 shillings. Sani kitimo comparison gigi manie portal sani, idoka there's a different now. Matine ni gima ne wagone koko ne na dear. There was an attempt to steal from these students. Matter of fact, poki dispute nyaka sani. Kano the students mag SIDAC. SIDAC no nego beni wachulo 67,000. Of course, there were some charges, mag registration, union subscription. Manenya tere to a bit 70,000, even to 72,000. With that, they never interfered with it. They interfered with these figures. Nen kane exam fika. Exam fika. Negi raise no exam fee. And I can, anyalo wacho ni adier ki compare exam fee ma electrical student level 6 no chulo. No chulo, giki compare exam fee mane student maya kata Sigalagala, kata Kisii, kata Eldoret Poly, no chulo opogore. King'iyo SIDAC portal, assessment and certification, assessment fee marwa per unit, iwinjo. Onego beni core unit, like ngama team electrical engineering, onego chul 1,500 per unit. Per core unit. Per core unit. Per core unit. Basic unit, onega be a chul 1,500. Common unit and nega chul 1,500. Then basic unit and nega chul 1,000. There's some two students. Monego beni chulo core unit 1,000, common unit 1,000, then basic unit 700. Jogi no charge wa core unit 2,000. Iwinjo kama koro figures giraise medore, iwinjo. To some, jomonego beni chulo common unit 1,000, they charge them 1,500. Iwinjo gino. Jomonego beni chulo common unit 1,500 again, they charge them 2,000. Iwinjo. Then, in the SIDAC portal, Sami register examination units magi, iwinjo. Onego beni you register only a minimum of 8 units. Not a minimum, but a maximum of 8 units and a minimum of 6 units. These people, they build us 10 units.
10 units. 10 units. Mario to kudhi time penj. Ariyo kodhi time penj. Matiende ni you register 8 but you are billed 8. You are billed 10. Pes 10 ni in 2000, I mean 2 extra mokitimogi in 2000, that is 4,000. 4,000 kamo reflect onge kati in your fee statement ni chulo mang'eny en ka kata we owe you 4,000 onge eno lala kamano, they cannot account for it. Iwinjo gino? Koro king'iyo tugo notugore exam assessment fee ka maki ng'ado 500 mano mednwa per units ka iwinjo in 10 units mano bedo pesa 500 by 10 500 by 10 mano 5,000. Let's say kata 500 by 8 500 by 8 biro 4,000 donge then king'iyo extra 2 units mok no watimogi 2,200 gi mago 8 mago 4,000 plus 4 8 iwinjo mano ikaw kuom ng'at achiel iwinjo nikech ne wachulo exam 18,500 kikombea kata gi josigala ne gichulo 10 to 11 ka iwinjo 10 to 11 kai it was really our worries iwinjo now pesa gi maka no medore e fee kacha tiyudo ka in ga arrears ma you cannot explain ni pesa gi oya kanye koro kama kaka jogi ne kwalowa iwinjo gini ndalo moko ne wa complain there is a difference of 18,000 king'iyo ID bende nubede ka achiel koda kata mana gi jotend jopuonje mo penjo gima kaka koro in student leader ipenje kata dean of students ni to ang'o matimre ka kane wadhi dean of student Dean was very honest nikech kane watimo explain the figures gi nowacho ni wadhi warad gi board ma the finance manager will be there ne wadhi mwarad adier kane wadhi mwarado ing'eni itemo ng'iso ng'ato adier to ng'ato temo pandi kidwa ng'eni somebody iwinjo in that meeting we had one hour couple minutes ma wakaga student leaders iwinjo the finance manager Mr. Mayer was there, the chief principal was there, exam officer was there iwinjo ma exam officer said very well ni koyo ni tichulo 1,500 mano wapenjo but why were you charging us 2,000 in that meeting iwinjo negikono wani it was a mistake gidhi timo nwa refund mag peswago iwinjo then ne wapenjo issues mag fee gimomiyo negi charge SIDAC students an extra of 5,200 they couldn't want that was a mistake gigite negi wacho ni mistakes imanyiso ni gik manu penjo gitegi ye but giwacho ni ma makosa wadhi duoko nu pesa go iwinjo mano iga mukalo giduoke nyaka chil kawuono iwinjo koro kane ing'eni one student yes we are young people those are administration samani waloso kane wawinjore ni sawa gidhi timo kamano then all of a sudden iwinjo ka ng'ato loso ni koro kodhi timo mano wad mane wayujo from Madam Chief Principal yani koro Othiano. And leave alone the issue of exam fee. In as a union, we should be much stable. We should have a functional union. We run our programs as per the constitution of our student union. I want to tell you, we are entitled to stipends per month. Nyakani wadonjo office on June last year, ose chulo of 1 month salary. Nyakachilika uno mano poko timore. It was some of the issues that we were raising because it was in our constitution. Adem gima bende karado monda winja ne kandi nikech koro nitie kaka bende school kata mana telo mar school nok teru maber umbe ne kaka student council pesa nok chulu exactly ang'o momiyo bende koro ne miyo kacha kata gima ne dhiro mondo koro wach ni koro kudwa Madam Chief Principal mano Madam Kalonye nikech okuyudo osara kose nikech weche mag somo manang'e the main issue manyalo wacho Madam failed completely because she's the leader and ka ene jatelo
So there's a plot to overcharge students. Iwinjo. There was a plot. Examples machiwo a few irregularities go. Iwinjo. Because ni wabede bura ni okay. Kaponi inyalo timo kama, ma nyalo timre under your administration, under your watch tineno. Meaning ni anyalo wacho ni that is a graft. Iwinjo. Ngato nyalo wacho ni is incompetency, but that is a graft. Iwinjo. Ngato kose ne issues, these traces of corruption. Iwinjo. You should be stepping aside. Iwinjo. Mane momiyo no wadwa step aside the people who participated in all this scheme or scam. Iwinjo. Because onge ngamo se pingo to akiona teri mbele akiona duki chini but adwa nakoni akiona di penjama bange. The ministry came. You're aware. The ministry sent a team to come and investigate this issue. Iwinjo. And as a student leader, as a chairperson, I was interviewed. Iwinjo. Ne wawacho issues gite. Nikikoni sawa, we have heard you. To a meeting, okay, we have seen problem. Ka problem be corrected. Will you still allow Madam Chief Principal to be? But in the ministry, not the more confirm, these things were what we were, our grievances were true. Iwinjo. To wane wawacho nikech ni wadwaro student magi, we are from poor family. Iwinjo. These people are making themselves rich from the pocket of our poor parents. Duoko mane manomiyo the ministry kane gipenjo ni ponono gigi olokore udhi weyo Madam Chief Principal Kalonye mondo obede school koso noduoko na anto nawacho na adwa nodhi. Ne wawacho no adwa nodhi because mano ok ber. Yeah, you cannot do that. Then we want to pretend or behave as if nothing happened. To ministry no wache na Ministry no koni sawa, they are going to give us the report. Iwinjo. Report from investigation manegiti. Steve, awadwa nangisi ni nyaka sani poko ido report no. To madam pod ni school. Pod ni school nyaka sani. Iwinjo. The last meeting mane oibedo gi ministry no duogo mane wabedo piny. Mane waloso ni wang'eyo ni shida osebedo, but wadwaro ni kuwie to jodoge school because ne wan gi ne candidates mano nego time exam on November last year. Iwinjo. Ne gisechudo. Iwinjo ne wakoni sawa, wan ok watamre mondo school odhi nyime, wan bok no waloro school. Wan gima ne wadwaro ni culprits, people who are culpable, e gik mano timre gi mondo step aside. Students no duogo. Ne wawacho ni there is no victimization. We are going to have a peaceful resumption. Implementation ibro team gradually. That was our agreement. Ne wan gi ministry, ne wan gi community leaders, ne wan gi security ne wan gi administration ne in that meeting. Till to date, report on investigation mane ministry timo on fee irregularities, harassment of students. Iwinjo. Poko kelo nyaka sani. Yeah. Podi. Gisani mabende kuro wano ka Madam Chief Principal ni kanyo. Ne wacho na kata ni ubedo kacha gi the Dean of Student mucha kubedo kacha kachiel koda romo moro matin. Yeah, the management. Bende chalo kagima kuma dhi mbele ni. Chief Principal nong'eyo koso notimo kokia. Of course, in any fees, Ministry of Education monego beni ngiso pesa monego beni students chulo. Iwinjo. To ka ministry no se golo circular mongiso ni 35,000. Iwinjo. SIDAC portal wacho no nego beni wachulo 1,500 per unit. Then ngato charge 2,000. Iwinjo. Magi mok nyal timore in absence of the Chief Principal. She's the CEO. Iwinjo. She's the secretary of the council. Iwinjo. Enemo kao nyaka minutes of the council. Koro, I don't think if something crucial or something serious like this can happen in absence. To cannot timore in absence.
by now nonego bed noseng'e joma notimo gino mondo jogo timre nade step aside. The finance of manager is still in the office. To gisani chakre no ubed gi ng'anyo cha nyaka kawuono chil kawuono bende neno ka nitire pogruok moro kata mana lokruok moro ma samoro osekelie. Well, I can say but ma samoro because of koko mane wagoyo dong' ni fees osebedo reduced from 40,200 to 35. Iwinjo exam sani joma dhi register exam this time round, I believe Nikoro, they are not going to overcharge them because we now know what the SIDAC want us to pay. Koro, if they go ahead to charge or to overcharge the students madhitim exam March, dibedo gi marach. Iwinjo. Anyalo wacho ni mano osetimore. Number 2, students pok odok school. Pok students odok school. Iwinjo. Dues mag student union pok ochulo. Iwinjo gino. Till to date. Iwinjo. Koro wanyalo wacho ni they are trying to clean their hands when it comes to issue mar fee irregularities. Sani king'iyo social media platform mar gilandonwa fee structure no kabisa mar 35. Gichalo joma pok notemoga charge students 40,000 plus. Iwinjo. Mani injili magilandonwa sani. Iwinjo. But we know gima timore wang'eye. In kaka jatelo ma bende ochung'ne kacha jopuonjre samoro bende go mbaka kaachiel kod jopuonj mopogore ma bende samoro chiwo tiegruok e skul no. Mbaka mane ma samoro winjo ka gigoyo mano kokiluongo ni ng'ata bende ineno ka bende giwacho ni gin sawa koso nitiere gimbe kaka giwegi jopuonj gimbe gibedo nyanyasware kanyo. Steve, Saniki, I want to tell you ni sani. Administration of Fwenyoni loso gi the 3 students. Mano chairperson Silas Adem, Secretary General Simba, kod Veronica. You are risking your job. Ukawundi. At some point, I've been trying to reach some of the trainers. It has reached a point, even people were picking my calls sometimes back. He's not picking my calls now. Trainers. Trainers. I want to tell you, Nikarasani, people who are working in the dean's office, there are some I've tried to call them. They're not picking my calls. Last time, Sani Winjoka, the deputy principals, no me transfer. Omigi transfer now. There was an assumption. Nigine manegi incite students. Mondo this street. You see how terrible the situation is. Okno megi transfer na. We believe you are the people who are inciting these students working close. Amanyiso ni nitiere jopuonj moko ma bende samoro neno ni gima notimo ne nan kare. What I don't think one gima ne watimo gima ne wang'eyo because nobody told us ni kama. To ne wa feel ni we are fed up, we are tired gi administration timo. But sometimes ing'eni ng'ato nyalo bedo gi paro. Because okawinjira gi so and so. That is an organization. Samoro nitie joma ginya paro ni samoro ni so and so a mindset students. Jogo ma bende nodhi e ng'anyo nitiere jopuonjre ma bende samoro oriembe skul nikech ng'anyo no. Nikech higa mokalo kacha nwaneno ka meko ne ng'eny. Meko ne ng'eny. And gima nyalo wacho ni the worst is yet to come. I don't know if some people, maybe they don't know. During the holiday, Kapodolor school, students at the students a beach. 3 students leaders, including myself, Secretary General and Academic Director, plus other 2 students. We receive a letter from the administration, from the council. From the council? From the council. A Ashoko's letter, where we should not face disciplinary action. The Polytechnic is still closed. Pokwa resume. Podwandala. Barua. Ashoko's letter, where we should not face disciplinary action.
Uyude soft copy kose hard? Wayude iorogi e WhatsApp, iorogi e email. Iwinjo? Iwinjo kaka itimogi? So it was fine. We won. Personally, I responded to that letter. Iwinjo? To that show cause. Negi kuotnwa rules moko ma do not even exist in our school rules and regulation. Ma guide the trainees behavior in this institution. They're even quoting sections that does not even exist. Kata kingia our rules and regulations, it's even the website. Natokoni sijui 10.12, they're not even in that those sections are not even in the rules. So mine was, we saw this as an intimidation and a victimization attempt. Makanewalo also, in our last meeting with the ministry, the county commissioner was there. Now actually we don't want to see any victimization after this agreement. But anyalo wacho ni ato manok buoga. Be poko buoga nyaka na yudle. Kane we responded to them through advocate. Letters manolo, jogioro no nyaka letters on 31st of December. And eve to New Year. I can office money matio gutieno. Iwinjo. Ioro ni letter gutieno to New Year. Mano should be an holiday. Letter wacho na. Iwinjo. Letter wacho ni negi respond to letter mani waoro negi back ni this matter is in the purview of the governing council of the Polytechnic, and we'll reach out to you once the council has decided. Kanerom, I was to report on Friday. I think the Nini was reopened on 6th of January. I don't on Friday. On Friday of that reopening week. I read a letter on 5th. A suspension letter. They call it an interim suspension letter or a temporary suspension letter of 6 months. Temporary suspension money means 6 months. 6 months? 6 months. Masani uyonge school? Linko mwade, sana unge school. With no disciplinary action, no hearing, no fair hearing, ngatoro ni letter a WhatsApp. Oro ni letter email. And do you see how kaka jogi timore? Illegal suspension. Aparo ni Ipana ngome gimi suspension. Angome omi suspension. This was an attempt to have the opportunity to intimidate students. And that is clearly what is happening at the gate. Now again, once they blocked me, now they will find it a very fair ground to intimidate these students. That's why they are locked out. Ingi sogeni koki chulo nyakidongi balance mara 8,000. That is when they're allowing you in. Neginge only once I'm there, that is not going to happen. So, ma was illegal. Suspension money mise miongato koki low disciplinary action. Mama sani inoko. Anoko. Then, kanegingeo ni they acted illegally. Now, they sent us. Now, gioro nwakoro hiare. Iwinjo? Ibedo suspended. Koro kilungi hiare. Kama na kitimega. Koro hearing iluongo on 5th of February. If they were genuine gi suspension manigioro kane ging'eyo ni gin gitimo gima legal, they would have waited for this 6 months. Mondo room mondo giluongo hearing. Now they are trying to wash their dirty hands. Giluongo hearing on 5th of February. Unjiadi. Kuro wanji abich. Kuro wanji ang'wen. I don't know how ng'at achiel
no kalo stages okalo mana student leaders we still remain 3 and one other person now koro wan jangwe one other person so an gima nyalo wacho ni this suspension is completely legal. Adwa take back Martine Shokos letter manigioro no. Shokos letter manigioro no and they said in their first paragraph the Ministry of Education sent a team. There was an unrest in the institution and the Ministry of Education sent a team to come and investigate the matter. Consequently, I was alleged to have organized or participated in the strike or rioting in the program or institution. What they simply mean, the ministry no bureau investigate who participated in the rioting and who organized the strike, which is totally not true. We have the memo that was sent to us by the administration, or sent to us by the Ministry of Education through the administration. The ministry is come to investigate our grievances. One manoro petition the ministry. Now they called us to hear our side, not to investigate us. Adwa ng'adi matin. Ipana ng'omo miyo koro luongu for hearing dwe tarika 5 mar ariyo. Dwe mar ariyo, yes. Nyalo bedo ni samoro ne umbe nitie kaka react matin. Now, don't ging'eyo ni because this process was totally or is totally illegal. We must seek the judicial review in the court of law. Mano uset timo mano. Kidwa ng'eyo ni piny ni we are trying. Iwacho ni sometimes gik moko nyalo bedo against you. Akoni ni poli kanyo pesa nitiere. Kaka makata in mana ke ja media sani. Kibedo wara clip moro kwa wacho kama dhi ng'isa administration these students are trying to say this. Ibro migi moro. Anyalo wacho ni miwagi matin wadhalo miwagi wacho kacha. Make managi kanyo nikech ma en duond rowero tang'ene nitiere nyithi kata jogo mabende koro kawo puonjruok mopogore opogore kata mana tiegruok mopogore opogore e skul no mar the Kisumu National Polytechnic. Nitiere bende ang'eni jou kata mana jogo mabende nie council mabende koro neno chenro ni. Wan gi jopuonje bende ni kandi wan gi bende ineno chenro ne gi jok mopogore opogore. Omiyo ada kawo thuolo makende mondo mi asoma ne jogo mabende osero ote magi kande to ang'eni to giwache nang'o koro mge jwang'. Wan kande kachiel kod iluongo ni Silas Adem bende en the student leader mar Kisumu National Polytechnic. Koro kit mana kete mane ba kande koro mge jwang' ada kawo thuolo makende mondo mi asoma ne to oganda wacho nang'o kandi. Wan ka gi iluongo ni Franklin Okoth wacho ni Areno wa Omondi hono tiende molo Ministry of Education olungo kacha joka wan gi Liki Dangote. Liki Dangote wacho ni awinjo jatenda maler from within Kisumu. Awinjo jatenda maler from within Kisumu. Wan gi Tyson Mark Agumba Jr. Awinjo jatenda maler kabisa. An gi Aoko Nyakendu wacho ni Adem Power. Ana Onyango following live. Kevin Ongojo wacho ni adieri jogo are con men. Wan gi Wuod Nyosiri wacho ni one live erokamano. Wan gi Petro Zaya wacho ni sai wengine wameacha hata shule at you must clear the fee. That's true. Maiso nitiro jopuonjre mang'eny mowe school kabisa. Steve asebedo kayudo kabisa phone calls mang'eny. Students owe school because of that frustration. Nitie joma if there is in a position to get a transfer letter ginyalo yudo. But it's not easy to get a transfer letter from that institution because they are killing the future of these students and they are finishing this institution completely. Erokamano gi Adol Rispa wacho ni sai pia wamekaa eti exams fee unalipa after kumaliza fees. Aulgi school ya hawa. Ginyalo olgo. Wameweka eti exams fee unalipa after kumaliza fees. Then auko Nyakendo wacho ni ala wan gi Kenville Humphrey wacho ni embe ni kodwa kande to akande maber kabisa.
wang'ane kendo kandie daka chiel tu asoma ne gimoro kandie angi Amphil wacho nang'o ka olal kendo kama tin Kevin Humphrey oluoch wacho ni ne ikasori ni kelo nyoloki. Tell us now what happened. And actually ne ikasori mondo kelo nyoloki, but tell us now what happened. Kelo pod ne e school nyaka sani. Both of you, chair and chief principal, were lacking hygiene. Level watching here, President Adem, even you can explain for us about the help and amount to be paid, the scholarship of government, because even now we are still at home because of 35,000 every term, but we are hustlers. Anna Onyango Wachoni, now that the NEC is ending and we are still locked out, we can't access balance as early as now, and the NEC students are remaining both are in year 3. What should we do after struggling for 2 years? Then Kalonya is now shutting our dreams. The Don Wachoni Adem is a great man. I support you fully. Okay, unya catch kabodo Wachoni Adem power amor kodija tender. Then one kandegi Tony Aldondo Wachoni Adem power. Makamana kanyo kumagajuang wadia die dukamatin. One kagita izan maka gumba june Wachoni ma would tell Adem otem non wa kaka nyalo. Kaka wanyalo omor kode erokamano medkete mane chuny nagi tim korom gajuang wadwa dhi e weche mag ohala matin kang waduogo to wadhi chako mondo mi Adem oduoknwa piny mabende apano se or kande matin korom gajuang pono ne nigi medo kata mana paro mora mora wakothul makene mar ruaki e chenro mar chuny nagi TV. Achieng Viola wacho ni nilifukuzwa juu ya 1500. Jane Modi wacho ni I'm James Dogo Haki, we are passing through a lot. Kisumu Poli is not a good school, but our kiongozi have tried his best. But huyu mama, you can explain for us story na help. We are stuck around the street. Kokamano wadu go bang samacho. Fellow citizens, it is with deep sorrow that I inform the nation of the passing on of the Right Honorable Raila Amolo Odinga. The news coming into our newsroom is that the former Prime Minister Raila Odinga has died. Former Prime Minister Raila Odinga has died. Na Raila Amolo Odinga ameaga dunia. Na habari tunazozipokea kutoka India zinadhihirisha kwamba Raila Odinga alifariki mapema hii leo. Following the death of former Prime Minister Raila Amolo Odinga. A dark Wednesday here in the country. Still digesting the news of former Kenyan President Raila Odinga's passing, which was confirmed literally just minutes ago. Details surrounding his death are still sketchy at this moment. The former Kenyan Prime Minister Raila Odinga has died at the age of 18. On behalf of the Kenya Airways family, we extend our deepest condolences on the passing of the Right Honorable Raila Odinga. RAO 001, descent 9,100 feet on KNH of 1023. Higni praboro mokalo e aluora mar Nam Lolwe e piny Luo, thuone onyuol nobiro kaka rawera ka onge ng'ama ne ong'eyo ni mano nyuolo ne bed siro kendo nyangile maduong' mar telo e piny Kenya. Onge ng'ama ne ong'eyo ni ne obed ranyisi mar telo makare, chung'e adiera kod geno mar piny. Ma en sigana mar Raila Amolo Odinga, wuod Kenya, duond joma ithiro, jago makata ibedo ni oseninde bade, to ling'any mare nodak kuom higni gi higni. Amolo Molionge pinyolo du Raila ka jumalolo Moluburo kawi budbonyo Molionge Railionge pinyolo knunga Kenyo dong no budbonyo kunogela budpitratia Aila kadonyo malo ni wejna ngono langu bendo chopo to bolo ndara onge to kata simu bende onge to posta bende onge
Amolo kiwach nango. Molo kiwach nango. No duo bende Mungu miyo thuolo rita bolo ud bonyo e polo malo par Mungu ya. Raila kiwach nango. No duo bende seneni ud bonyo. Amolo ngamado ika kama goro luonga. Molo ngamado ika kama goro luonga ud bonyo guno gele ud pidira koro ya. As we mourn, I call on all Kenyans to reflect on his towering legacy and the lessons impacted by Right Honorable Raila Odinga's life, work, ideas, and example. Kenya, tudonge mate Amolo. Kenya mae Amolo manisa ne pikarja kuoto kokwalo gir ng'ato yae. Tudonge mae Amolo manoni de pinya kang'ute to chuoto gangre kuomon gi kadede gi chiege die lum yae. Tudonge mae Amolo manoni de mudho nyaka higni oloko chiko. Molo sando dende nyaka Kenya oloko chiko bedo chama mingi. Tudonge mae Amolo mati wang'e chwer pikar wang' jowi e thim kano dakie mudho ipia. Nyikwa onagi, nyikwa jokanyanam, mine kod wuone, ojende kod jodongo, yawuowi kod nyiri, okweuru. Gima ber osebiro kendo osechoponwa kamora mora mawantie. Wahere, warwake, wapake, wagwedhe, kendo walande ne dhoudi duto matindo kod madongo. Ma en Chuny Onagi TV, adundo jaluo. Wang jowi mamarwa, girwa mwageno, chopi mondo wambeki, siasa, weche somo, pur, ohala, kod dongruok, kaachiel kod chenro mamoko. Chuny Onagi TV, adundo jaluo.
mana kamano nyakora mga juwanga ka thuolo makende magoniro kamano madonga inya kuom medo kete mana chuny Onagi TV adundo jaluo kama wakelo kacha jotelo mopogore opogore kendo wago mbaka ka watemo dawni to ang'o matimore nyakora mga juwanga matimore oko kacha to ang'o motimore to timore kanye mama mi wan kende kachiel kod thuolo machalo koda kama ndie mana chuny Onagi TV mondo mi wago mbaka mondo wanene to inyalo kony nade gino mabende osebedo ka akelo kacha ng'ikne kata mana midhiero mopogore opogore modiochieng' ma kawuono wan kende kachiel kod the president karamana the student leader of the Kisumu National Polytechnic miluongo wacha ni Adem Silas mabende go kodwa mbaka kaneto ang'o mabende osebedo katimore kacha Kisumu Poly ma bende en kacha tijno mabende nochako timo kacha higa mokalo kagitimo mondo mi gineni somo odok e yono makare kalure gigo mabende osebedo ka nyithi skul osebedo ka kale nyakor magejwang midhiero makone gi koni medo school fees kachiel kod riembo nyithindo school aoya nyakor magejwang mpoda ka utul maken mar kwai mondi mibede kedi med kete mana e chuny Onagi TV mapod cha chendo ni Enan Steve James aka Nyakwar Nyaronyo 1 Salas Adem. Yes. Nitie jogo mabende koro wacho nini in ka achiel kod kweth mari no hedhoru kacha no dhigolo kacha Madam Kalonje koro sane ang'o motimore pod obedo mana kacha mano bende achiel kuom comments mana somo kacha wacho ni koro dakunyalo dakunyalo Of course can teach mayot kaka ng'ato ne nyalo paro but we can say ni we did our best. We did our best. We were like the whistleblowers. Gik mane wacho ne gik magadiera winjo. But ingeni when the system is corrupt, it is not easy to fight the system. Ponono ni ng'amo penji penja la ne nyathi school to gine jog mabende samoro itemo gore ne ratechgi. Inyalo wacho na? Anyalo wacho ni okia gima wacho. He or she does not know what he's talking about. Was it because there was a clear evidence of theft. My students ni mayo iwinjo the gikmo wacho gina diere koro ka student can come and say that iwinjo it was not a fight ni kwa golo Kalonje to win iwinjo to Kalonje benigi joma support nyaka student even the students themselves there are people who neno ni sawa because kata en be samoro luongo students to miyo pesa. Koro student ma support Madam Kalonje gin samoro gin koro ok charges mimiyo nthindo moko ok megi. Gimbe gichulo kamano. There was a time nitie moro kanyo mane wane meeting gi Ministry of Education no luongo moro koro was like ng'ani timang'o ka kano chunge ta winjo ko wacho ni abedo ka chulo nega student rent anyiew nega chiemo asebedo ka nyiew ne nanga iwinjo ang'ama rach kosa ang'ama ber iwinjo koro once she has been doing that to some students iwinjo which we can say it's okay ang'ama mono students no chung kode oclaim ni the students mochulo negi fee iwinjo koro mago student mas omios ochulo negi fee onyiew negi chiemo ponono ni en japuonj ema wacho gima chalo kamano inyalo wacho nang'o ka japuonj ema wacho gima chalo kamano anyalo koni onge nyathi mopuonjo onge nyathi he doesn't or she does not know the pain makaka one students ma Kisumu Poly we are going through. Yeah, but I feel ni a normal trainer man Kisumu Poly can attest ni gik mawacho they are true. Goruok mabende samoro ma kori wuok ni kedo ne ratich jo puonjre mag Kisumu Poly ma bende ne dhi kelo lokruok ne nyaka jopuonje nitie kaka jopuonje bende ne nyore na way nikech sama japuonj nyore to be nyathi be nyaka hinyre. Okang'eyo how it would have affected the trainers, but gimang'eyo ni once ni students nigi peace of mind and they're in classroom japuonj be yudo easy time mar puonjo these students. To jopuonje uti chulo ma ichulo gi board? Well, yeah, well, awach kanyo matin. Wachane gwelnwa kanyo matin samoro gi ywak kata gimbe gin maber. Wach kanyo matin. Ing'eni nyaka ne wayaw Polytechnic
iwinjo ko students kaka na wacho ni student obedo locked outside ni nyaka gi take chulo school fees te iwinjo due to that nitie jomo manage chulo that particular amount ma school dwa ni gi chulno iwinjo and now they are inside koro ka gine classes gi they are classes but they no lecturers they are not trainers iwinjo koro ki find out what is happening till only these trainers they have not been paid for months iwinjo they are not coming because they have not been paid. These students, it's affect us because once japuonj ok ochul, ok obi puonjo. These students osechulo tuition fees. Onego beni koro giyudo education ok giyudi. Koro it is true they are not being paid. That's the reason why they are not in the lecture room. Erokamano wadhiane kendo comments maga kani an ga Chieng' Viola wacho ni mimi nilifukuzwa juu ya 1500 nilifukuzwa juu ya 1500 hapa ni mabene ni explain kacha 1500 mane dwaro marango 1500 I think ni kagise wacho ni gidwa ni donge balance mara 8000 koro kata kise chulo maire mi 1500 mondo mi chop kanyo igoli pod igoli Samson Odhiambo awinjo duondo nage maler nikech an be esechegi pok adonje school no adem tim gimoro okeo nyakach kabodho wacho ni Adem, you have really sacrificed for us. Truly you were born to be a leader. We are really suffering in this school. Shadrack Otieno Nyateke wacho ni Mr. Silas, you've tried your best as a leader and history will tell. Lakini the Kisumu National Polytechnic Nyakasani chalo mana primary school and the students are really passing through a lot. We as students, we are passing through lots of frustrations. That's true. Chalo mana primary school. Kabisa. Ingeni pokaneno higher learning institution, most students are being blocked right at the gate. I used to see it a high school, day school. You must have a gate pass. Money me is a clear fee. Taking me. That's what's happening right now at the entrance of Kisumu National Polytechnic. Not once, not twice. Otimore peel weekdays. Okay, tidiness mas school no kada mana hygiene mas school chalo nade. Okay. There's some photos most of it circulate social media. Kata kingeo. Ilungo the front office. Gate kanyo is our front office. Injo. Tokineno kata drainage. Kata mana kata kaka kotochwe yudo kaka gikmoko flood everywhere. The hygiene kingyo kata mana washrooms. Mag students. Injo. Things are not in order. Chiembu kacha mes kacha chalnal. Mes to negisekao. Mes mari gitimo biashara. Mes to negi stock. Mess students cannot afford food. Money mess. Okoro kuchiem. Tendani nyithi school okchiem mess. Okchiem. Mess administration timo go ala. Ogolo go chiemo to supply go oko. Ogolo go chiemo if there's a board meeting or a council meeting. Mago ne wapenjo, ne wawinjo ni council no bedo piny. Ema no wacho ni mess ogol kick serve nthindo. Reason being they never explain to that. Because nthindo chudi. Nthindo chudo. Inyalo dhi otendi ng'ato michiemo you pay. Kata mana dong canteens ni yoko kacha and we are paying. Koro unu chiemo kanye sani? Sani students chieme e kiosk ma oko go. Some are even going back home. Moko biro nyaka estates e kachiemo, which is totally expensive because in our thinking no wang'eyo ni ka mess ni school iwinjo nitie kaka we can regulate the food prices. Iwinjo it has happened with the previous student leadership. Iwinjo union can factor in money kanyo. Iwinjo to lower the food price. Have you approached the Ministry of Education under Kisumu County? Mu lero na gigigi. Office mora in talk lwenjwa during those time asera dogiji dogi even the education honorable nani
the chief education officer. Bovins. Wasebedo gi Bovins. Wasebedo piny, wase explain, iwinjo. To adwa na wach kama. Adwa na wach gini, and I'm frank and genuine about it. Okasebedo, chunyo kosebedo mamor with our local leaders. Mana dier. Samori linga ni koro loch nyalo loi, but koro kitho, okiling ni koro kiginene, iwinjo. Aseloso gi Mheshimiwa Oron several times. I've been to Professor Jenda office. They are aware of what is happening. Kata students themselves, also the officers, leave alone the student leaders, also the officers, they're not even saying anything. Okay, by the time you approach officers, their response chalonade. Mheshimiwa promises. Mheshimiwa Oron initially told us he's going to look into this. We have not seen any fruits. Instead, I've been to Prof. Ojenda office, and one of the person Manaido Kanyano Kwan, now let me give you a secret. You will remain alone. You will remain alone. Wachana na hii kitu. Now, for sure, you can see, we as students of Kisumu National Polytechnic, we have remained alone. We are alone in this. Moriembu. Students of Bokole School, they are not Okinyala Access School. But you don't give Nediti school. No, negative course na this year. This year? This year. To say what is 6 months? 6 months. I'm going. I don't think if it's going to be reality. That 6 months is going to be. Personally, is this thing affecting you, Kalore Bendegi Monangobani achieve? Are you feeling like you're losing it? One thing, Gimanyala Wachano regret. I don't regret. And I'm strong. Gimomorane, the process Manekau is completely illegal. They should think about it. Koro, we exhaust all the internal process room. Now we see what we can do. So Madam Kalonye is more powerful than the local leaders, Mwan Godo, more powerful than the education ministry, Mabendu say, Uyogodo Kachacha, and she's so powerful. There must be something hidden. Because at some point, ne wanginyagi local leaders in our meetings. Mane wangeni things are going to be well. Tinde, someone gilling thi. Some was wabedo kwa a social media platform or institution. Sanigi ne magidi, they are attending the meetings mbedo organized administration. They have forgotten about the students. Perhaps the ministry is protecting her. I may say so. Perhaps our local leaders are protecting her. Samoro miyogi sweet moro, kata matunda moro. Ingeni Kisumu National Polytechnic is a very big entity. But one of the students know what education instead, what you are getting back in frustrations. Okay, perhaps Samoro, the Madam Chief Principal, nigi lekne moro mudwaro mondo miyo okel kata mana lokruok moro mudwaro mondo okel e Kisumu Poly ma samoro kano donjo kanyo to nokoyudo tende ni nitiere kaka odwa mondo rie bende no share kudu dreams mag kata lek mage modwaro okel e school nikech kama dongo ya kamoro kobiro kanyo unyalo nyiso to kama nitiere no chalo nade to samoro bende osebedo kodu gi student leadership kapok mage notimore ma bende samoro nitiere lekne mano dwano kel mondo olok Kisumu Poly obed kaka oparo ni nyalo bedo kama kare. Perhaps, but I don't think lekne no en lek maber because our main business and our first the priority mar Kisumu Poly it is an educational center. Matani it has to provide quality education to these trainees. You want idea? So if these trainees cannot get quality education or education itself, they cannot even access the institution itself. En lek madhi konyango because kaponi en gi lek kata gimoro amora mitimo e Kisumu National Polytechnic onego bed in a line to positively impacting the education or the academic life of the students, and we cannot see that's happening. Ma this bende gine say me the intake, the new intake is it high or low? It's low. Ingeni
if they are thinking to get rid of all the students, to get new students, what they should know, the people, those new students they are expecting, they are our brothers and sisters. You share with them. We share with them. Because kise block a sense of frustration. Eraka my younger brother or my younger sister, bro be school. How will my parent bring that person in this institution? Adem kapo kasomo comments gi adem erone the office senator Professor Tom Ojienda mo ngato kwaloni kacha siri ni osiepa gini dhi dong' e kendi. To wadira no kabendi setemo wuodhni, setemo gi the local leaders, said the county government, so said kelnu kacha bende ministry, but gima bende koro wuoken ni ubedo more frustrated. Sure. Aneno kabende koro leadership maru gi bende ose mak kacha, nyithi school omako negi koni, bendo mi kacha suspension, to nongo bende tieko skundi gani aneno kabende mano ose affecti kacha. Gima bende wachako yudo ka ndie ni nyithindo kud ratechgi. Sure. Kopo ni gik mabende wacho gi gin adiri wado ka kara somo ma Kisumu Poli oseng'ikore kendo nitiere ng'ikni mathoth kabisa ma bende wanyalo wacho ni kara jogo ma bende koro nie school kata manya nyithindo ma bende koro somo Kisumu Poli, yes. Chal ka gima koro giketho sagi. Sure. Ponono ni gini okolose yo makare. To wambe kaka chunyo nagi TV wakwayo mana the local leaders mabende ademo wacho ni ose timogo kacha moluwo tend Kisumu County mabende chungne kacha weche mag somo biro ka gi Bovins chieng' tich ariyo mabende wadhi wakore mbaka. Kotonde kacha le weche mag somo gi pan wadhi penje ni to ang'o matimore Kisumu Poli nikech jonyuol bende chulo pesa gi maber kabisa mondo nene nyithindo oyudo somo makare. To ka somo kuyudre yo makare to karen gima rach kabisa. It's true. Omiyo we wasomane ute moko ka wan ka gi iluongo ni Eunice Bare wacho ni sellers this matters of missing mark, ushamaliza coursework ukafanya exam alafu result ikirudi inarudi CRNM and now we are told to redo the exams yet hakuna hizo results and tunaambiwa eti tena turudie hizo exams na tulipe. How is that possible? Administration wafanye kazi yao. Eneno. Mana dear, she's right, Ibinjo. Because once you are missing a mark, it seems to me you have to be reassessed. And for you to be mondo me team reassessment, nyakichul kendo. I want to tell you something. There was a student, alumni, manose Jomano Biro before us. Negisitieko. These people paid for the exam fee. Manegitieko what you man like. When they come here to collect their certificates, they made an attempt to go to the NEC office. Mondo certificates. They said certificates via market because the institution oknachulo pesa. Students are chulo institution. Chulo institution. Itieko fee mari mitimo penye. For you to come back to collect your certificates, okay, Koro itimo, their ignorance, by the way, they will not listen to you. After that, you make an attempt on the NEC office. Your institution never paid money. Koro is suffer in the name of institution. In the name of institution. Koro chalonga mabinde, you've wasted your time. Exactly. King here, their social media platform, you post their meetings. You give a bayo. So Silas Adem, what next? Gima anyalo watch is very simple. This year we wanted a peaceful resumption. Kechichalonga mabiro got. We wanted a peaceful resumption. Mar learning marwa. Winjo. Mane gima ne wadwaro. So anyalo wacho ni if the administration feel like we are a threat institution, they can now do away with us. Monogi allow these students, these vulnerable students, mondo timre naro, mondo digi learning mbele. Iwinjo. Ngato no penjo kanyo issue mar help and scholarship. Adiri mar kende any help or delay. Help or delay, scholarship or delay. Iwinjo. Mane momiyo balances wage obedo huge. Iwinjo. But
donge neno ka kata ka helbo delay ne jo Kisumu Poly kende. To ne jo Sigalagala, ne jo Riat Malo ka, ne jo Kisii. Iseneno nyithi Sigalagala e dhogate. Ang'o miyo delay Karuga? Inyo. Emo mina penjo, ok delay ne Kisumu Poly kende. Delay ne ji. Koso gine magi delay ye. Iwinjo. Delay ne students from all institutions. Students from Sigalagala help you delay. Iwinjo. Nyaka Kisii delay. Iwinjo. But the institutions still allow them to access services. The services. It has been like this. Newa chulo fee for you to do an exam, and this is mostly happening in all colleges. Mondo mi team exam, there's a particular percentage monego beni clear to team exam. And we've been seeing that. Sani koro donjo kati school no kende. Iwinjo. Ni nyaka clear tuition fees. Issue mari admission. Ngato sebedo admitted, itimune re-admission for what? Oksamore lal. Don't apenje. Oksamoro ukibie classes koro mano chik mukit manyien. Ubedo re-admitted in the same course. In the same course. Hey. Then once isitieko fee magidwa ni chulo no. Iketo ni biometric manyien. Inyo. Fingerprints. Gimana adwa penji kache ka kana bende wawuok kacha e jin kacha bende gi mesa bende nyisa no se kaw kacha. Hostels maguto chalo nade? Hostels ingeni we were because hostel ne bende nitie jok modako ko madonje mogen students. These are problems, but ne waseyudo in our previous meeting. Ne wayudo ni hostel mar ladies manenti institution man nobedo turn into guest house. Iwinjo? Ma you can kaka in Steve nya walk to the nindo Poly. Adem. Yes. Silas Adem. Awinji. Student leader. Awinji. Kisumu Poly. Sure. Students hostel. Yeah. Madhe Kisumu National Polytechnic. Inside the school. The school or the institution. Oloki. Guest house. Ichajo pesa di. Maisone anyalo wuok kota anyalo wuok ko madhi aninde i Poly. Maybe they need Poly. Do you know what you were told? Council no bedo piny. Mano amua. Ni mondo mano tim kamano. They were minuted. Koro mano kuma kosa mar mada. Mano kuma kosa mar mada. So nitire students mamis hostels. Apenji. Students odak nyaka Molem. Ika Molem nchi. Students odak nyaka past Molem. Tosha kocha. Jomoko odak nyaka Mamboleo. Rentals. They're commuting from those sides to school. Is that not expensive? The hostels that we are having around the institution are not enough. So hostels money institution guess madonjo kanyo share the same gate. Udonjo kod gate achiel. Yeah. Just using the same gate. Just using the same gate. Koro maugik mane wawacho and they are true. So action must occur onge. Instead, koro there's a revenge. You exposed us. Now we want to make your life hard. Miserable. Even Jogina. Emo me akuri ni student being blocked at the entrance and because of revenge. Kisumu Poly mess olok mari jikoro jibiro. Sani Kisumu Poly negi resort iye. Kata restaurant maber kabisa. Kisumu Poly negi guest house. Kabisa. Classes obedo turn into water refilling plant. Unyaka gikambi maloso pie Kisumu Poly. Okinene social media platform. Oksamoro students mago matiyo kanyo koro gidhi kanyo sa practicals. Onge practicals. Oken kambi mar students mag Kisumu Poly. Onge kambi. They are saying it, their income generating unit at the institution. But ngato no wacho na ingene giwacho ino MS makoro local hotel private entity. Ere yake nyalo kawo mes manthindo chieme to ni ngato koken mari tiwacho ni ngate maloko go wala tiwe students one the sultan tiwacho ni no water in the washrooms pi onge cho. True. Even in my own department, electrical department. Hey, so how do you go to those toilets? You must walk around. At least in the department, Moroma, there's water. That's what we use.
Eliud Odhiambo, Silas Adem is a good leader. We the students, we are much happy with his motives. Truly he is trying. My question is, why can't students get into school? Is a school a no-go zone? That is the current situation. That is the current situation. Kithi Kanyo, right now, you'll find a police. Hey, Umasani. You'll find a police. And that has been happening. Sultan Wachune Adem, we pay for medical fee, but we can't access the medical services. What can you say about this? In those facilities, we have a facility, a medical facility in the institution. Kithi Kanyo, you'll only find painkillers. Actually, we don't know where all this money are going. Because dispensary school. Yeah, there's a facility, there's a dispensary. But get the mana which bar? Mana which bar? we are paying our student subscriptions. Events Pokwa team. Kata student event. New leaders induction, Pokwa team. Last year. Hey. Gimone got team after 1 week. 1 week after inauguration. Pokwa team nyaka chilka uwan. One Odindo Brian watching engineer Odindo Salas, great job at Kisumu Polytechnic. We are facing a lot, but our local leaders are inviting a lot in business. They have failed us. At Kisumu Polytechnic. Mano engineer Odindo Salas, great job at Kisumu Polytechnic. We are facing a lot, but our local leaders are inviting a lot in business at Kisumu Polytechnic. For example, now a class of January are being told that their class are not there, so they must start a new class because they are not registered for SIDAC. Nor modularies for 1 year and not serious at all. Leaders of Kisumu are very incompetent from. Yes, watch any leaders go or can give from the governor perspective level to the MCA level. I don't know koni gimoro. Ato kanye local leaders kanyoto say you kabisa. Nitiere anyalo wacho ni it's a scam. Maose beduka timu Kisumu Poly. At some ipi choko students as far as Nyatike. I've never been to Nyatike, but again, those are hardship area. They cannot go within our surrounding, our environment. Give the Nyatike, give the Kanyo, give Chokuni this a scholarship. Even you get the admission poly. But then people are not coming willingly. Those numbers of new students. Give the Kajato, we have a scholarship. We are going to sponsor you. To Gikeli Kisumu Poly, give us school, our institution buses. Gichoko uma, gichok jite, mango economy chul 2000. Once you are admitted, midonje class, okibineno scholarship, no credit, kata pesa, foreign money. Madonje konim, this is from the your sponsor. Onge katadi. Katachiel, icha kolwen. This is true with the students. Mano chok September intake 2025. Mano kelegi. Kane timuri admission koro. They were blocked. Gite, a gate. Koro giti loro neginango, so they were sponsored. By school. By school. School. Makataka ni samani duogo gine. Bases Kisumu Poly modi amo. School omanyo jogin what is sponsor yi. What is sponsor yi? Kose keti nyake class. Kindicha kiri embini bwana nyakichul gi. Nyakichul fee. Manu Kisumu Poly. Manu Kisumu Poly. Lloyd Jimbo watching why is damage fee paid? Why is damage fee paid? Kwani newaketo school. Uketu kanyo damage fee. There was Mano is a social media platform at school. Madam Chief Principal of Kweroni, no student is paying any damage fee. Kuro gigi internally, this my gimanewa actually me paper fee structure, but a portal
iyudo koketni gimoro iwinjo. There was no any distraction during our protest, and if there is any, there's a CCTV. Skuno nigi CCTV manyalo neno student or any individual mano otimo distraction mora mora from the gate. Koro oketno damage no koso no gole. Dong it is there. Pesa di? It is there. Students wegi wacho. An poka access. No kuna ni. Kosino wei kaka jatelo. Nicholas Ongolo wacho ni that is true. Team Renya kama Mawego Poli bende ronyiso kacha ni jo Mawego dhia to oma ji wa sponsor ito gewege kanyo. Nyakwar Ogoda Nyadundo wacho ni hello watching from CBD Nairobi. Gini winjo nyaka Nairobi. Ine ni nyaka Nairobi gisane sama owuoyo kani. Ano ka koro midhiero ng'eny kandi penjo na mugi ka bende pok watieko kandi ne to Salazar Dim. Penji pondada chaka penji kendo ni to what next? What next? Gombona. Kata got midhiro ni be ineno ka gimitimo ni bende dhi kelo kacha konyruok. Onyisa kacha osemia kacha nini onyisa ni damage fino shilling sell of a beach. Liod kuona jimbo wachini ya omedegi kacha damage fee masilenge lufa beach. To manya thika nyathi police manopasa maber manaden. Odindo Brown wachini ya a class is missing in a system and now we have learned for 1 year and the administration is saying that we don't have a class for 1 year now so we have to start. Hey mara ape inji ya dem omuge moro wachokane ya ilunge ne Odindo Brian. Odindo kone ya a class is missing in a system. A class is missing in a system. Yes. And now we have learned for 1 year and the administration is saying that we don't have a class for 1 year now. So we have to start a new class. That has happened. Hey! Manugi matimore, even with the SIDAC students, even isi chulo fee. Mar 1 year, 2 year. Did the class? To give force, the class, you have to clear fee. Moment muki clear fee no, you do work kendo. As a new curriculum, you only modelize. Now starting afresh. Ni macha ne onge. Macha koronge. Tuni sa chule. Kendi cha kichulo moro ne. Cha kichulo machi. Pesa ni cha olal. Olal. Hey. Mogi kumadier matimore. The Kisumu National Polytechnic. Where is the largest institution? Hey. Polytechnic. Wabro ka thulwa makendo dwa go mbaka gi administration mondo jopinyo ng'eni to be gima wago mbaka ga dem ni en adiri but wasebedo kwaluwo gini to wayudo ni midhiero nitiere kacha mopogore nyaka rom gi jwang'. Ponono ka en gi penjo moro amora kane kata kopo ni ja achiel kuom jopuonjre mag Kisumu Polytechnic ponono gi wach moro mabende dier mondo wach kapok waloro twak to oyieni agonero kamano dung'anya kuom kete mane chunyo na gi TV adonjo luka to kapok atieko wachaka mi ker mar the Kisumu National Polytechnic kata mana student leader mabende luongo kacha ni Silas Adem. Yes, Steve kwayoma an godo to the administration. Ang'eyo ni perhaps gin gi machineries iwinjo gi mechanism ma ginyalo press wago mokwongo iwinjo. Tanyalo kwayo ni they should allow students to get back to their classes. Kako sebedo katimore gande iwinjo. They allow the students, all students, to resume learning mapiyo iwinjo. Kata kaka kawuono kata mana kiny mondo gima timore gates no is a bad picture. En gima frustrate students to komi school nyinga maber winja. Mar ariyo anyalo kwayo our local leaders. Ok ber these students magibedo they are even voters. Our parents are voters. Students are voters. Our friends are voters. Anga mono gi ng'ie maslahi ma students. Kisumu Poly is an institution in the heart of Kisumu County and in the heart of city. Ma is our noble a gift manka. Anga mono wang'io maslahi kata future mar school ni. Koro what next? Anyalo wacho ni following the legal way channel.
to get me back into the institution. Kasedok institution. So I think from there we'll be able to square gik matimore. But meanwhile, sani na adwaro kwayo, madam, ni seduoko fee piny. Fee ni seduoko piny. That was the problem. Now, we are peaceful. How is your relationship with Madam Principal? I don't have any problem with her. Enemy. She has never done what I wanted her to do. She has done. Oduoko fee piny. Koro gima koro choro o revenge. Koro o blockwa. Koro matende ni en main gimiri makodwa. She has done what we wanted. Now, she should allow us to get back to school. Protest. Okobineno protest. Okobineno protest. Iwacho ni oweyo udoge school protest anionge. Udwa somo. Wadwa somo. So, in the history of our school, one age of the Yalgi Council. And all along disciplinary, a disciplinary committee bedo constituted. Ma bedo chair the chief principal administration. One the Yalgi Council. Luru mane ma Samorin godo yalo ma idhi tim kanyo. I'm so strong. Aungel, ingeni Girgicha is predetermined. Kibedo expelled. Expelled. Gino is predetermined. But I want to tell you, Sanio, we are not in an era where you can just do something illegal and you get away with it. We have our institution that can look into your verdict. I'm strong. Oteni ne your fellow student council mabende omi barua kachacha nyalo nyiso ginade. Adwa ni gibed strong. One gi Sekjen Simba Veronica. Actually, negi all. Samoran mayuagi manaka. Negi all. I want them to be strong. The school already messed. Kosegi paroloko school. I think they may think, but this is not the right time to do it. This is not the right time to do it. They should remain strong. Gima institution or Timo is too illegal. They cannot get away with it. It's just a matter of time and days and months. They cannot get away with it. Students, I don't think very strong. People are losing hope, but I could advise them they should not lose hope in their future. How is your parent with this idea? Otiri school to iwuka korine wikedo heritage Uganda. My parents, you're asking about my parents? Yes. My parents are being so much supportive. They have stood with me, even to this level. Pogingi sa ni kiana ngo nitimo maraj dakne concentrated school. Some people will come and tell you Guinea will affect you. Mara ni goal when you I'm always free with my parents. I share with them everything that I do. They have stood with me. My mother is still praying for me. Kindo podole mokwani be strong. I said and I believe in that. Aro kamano ni ketsan kagi Adol Rispa. Adol Rispa wachoni imagine imelipa 152,000 shillings poli. Alafu nikitaka kuregister exams naambiwa nilipe 12,000 exams fee. Jen Modric, Nidogo, Ebu Liza Kiongozi story na help. We are stuck. We are just requesting for exams. Panmani said woko. Shana Nyamude tuko live. Odindo Brand, a class of 60 students have only managed to readmit 2 students, like seriously, and no learning for the 2 who have been readmitted. A class of 60, only 2 have been readmitted, and still there is no learning for the 2. Idwa punjo nango. Jaridwa punjo nango. Adwa wache moro. Martin. Despite the fact that some of our local leaders, Jomoko Lane, but their people have been reachable. They have been reachable. And I don't have fear to say PS Raymond.
he has been reachable. Talk nganyowani. What is happening at Kisumu National Polytechnic ongeo sani maber, and I know through him we are going to get a breakthrough. But I don't want students to lose hope. He's an honest man, and he's going to help us find a solution for this. Erokamano wabeka ka chuno nagi TV obro teo matek mondo wanene to wachopo iri jotelo mopogore mondo miyo somo kachiel kod ratiro mar nyithi school poli waneno chopo kare ma bende achiel kuom gigo ma bende koro wan ka chuno nagi TV watemo timo mar luongo kacha jotelo mopogore kendo wago mbaka kendo wageno ni lokruok dhi bedi kabisa. Banki se chopo chuno nagi TV to wambe koro wachopo iri jotelo mopogore mondo wanene Kisumu poli duoge wange nikech mano Kisumu podho to jineno to mano giro nagi chunyo nagi mapunjo ya wuto nagi kabisa. Koro wabende wabro teo matek mondo manene wachopo ir leaders mopogore mondo kony manyalo betio bedie. Wan gi sirikand randere wacho ne we are in but no teacher, sad story. Pole sana Kimali Mosi wacho ni Kisumu poli ojogama wabro temo matek kabisa. Bank wasedo ka jatelo kaka Salah Zadema bende za president leader wabro temo matek kabisa mondo mi wambe chunagi TV wanene wachopo ne leaders mopogore mondo wapenji gini to angoma timore kabisa. Kwa kamano nyakor mga juang enthulna makene makao margoniero kamano madunga nyako mkete chunyonagi TV adundo jaluo mbaka ne mate weche thoth Sai Martin ageno ne wabro bedo ka kendo dichieng moro machielo mondo mi wagoe mbaka kanyalore tikelwa the student leaders that council mari mondo bede godo piny wagoe mbaka nito chalo nade koro the next time mabendo wadhi bedo kando wadhi dwaro kacha kweth kata mana the council of Kisumu poli bang mano to koro wabro manyo the administration mondo be wagogo mbaka mondo jo pinyo winji kato bang mano wabro dhir jonyuol mondo wagoe mbaka to gito ginyiso ni to angoma timore kato bang mano to koro duoko dhi wuok kamano Steve ber kosok ber kabisa. Mwajuma Wami, this is why I'm afraid of paying school fees. Pesa nabro lal. Stacy Vera, mano chea, jogo nego ongondo but ongondo nyaka dhi nyime. Koka wanj kora mga juangero kamano ne in kachiel koda japicha nama bende nie studio kan longo ni Chelsea. Kamano ne Medusa Marchenonri Nelson Mandela Okore kachiel koda the student president aka Silas Adem. Thank you, Steve. Our big question, what next? Kawana taichone na Steve James aka Nyakwar Nyaronyiwan Uritu Masane. Mapenzi yalianzishwa na nani? Anikona uradaro mogijali. Anifafanulie kanuni gani za kujenga penzi bila kisirani? Niketo moko manyoera e kanisa mokoto yude amuna yawani kode bende kurbaski inshallah kendo giole ni amina era